innovation kata mana jotije matiye paw ndeke ok odwa wach makamano. Jot samoro untiere gi maling' ma samoro japiny kia. Nikech nitie loso gi kaka tiju kaka jotije mago mag paw ndeke uneno ni bro rochi koso. Maling' nitiere makata ok wawache ka to entie. Nikech Sharon kata in inyalo bedo gi odi moro ma ng'ato dak. To kata kidwa timo renovation dong nyaka imiye kata mana ng'ano notice ne e dweche ariyo ma mbele gi manyane kamoro minyalo leng'ori matin adwa wiro rangi. To kinyal bukori abuka ni ituch gi jorangi chung' e dhot ka ng'ama nie yot to pok imiyo information. Ineno ka paperwork ni en gima ifwenyo afwenya ni ng'ato ose sign. Koro jomoko wacho ni obedo list, jomoko wacho ni gibiro timo renovation. Yaro bende paw ndeke. Jomoko bende wacho ni iyare. Ok rach. To nitiere gimiluongo ni public participation. Mane gima miyo ng'ato alert ni wadwa lease paw ni, wadwa uso paw ni, kata wadwa yaro paw ni, wakelo contractor wadwa yaro paw ni. Lakini adieri mantiere mok wabi pando nikech onge tiende wabi e wang' jowi ka wawuond ng'ato. En leasing. Idwa use. En leasing. Koro sama osebedo gima rach nwa ni ng'ato kelo ng'ato mondo lease kama watiye to pok otim gimno ni public participation mokaw pach joma tiyo kanyo. Koro mage ng'ur mineno ka seche moko kata ka koro ji chwalo ma koro neno kata ka koro ji ochiko ng'anyo next week. To en gima genuine makande bed ni courts ma Kenya ka gin gik ma winjo ywak ji. To winjo bed ni gige dani gi irucho oko malal kabisa mondo kongo tim public participation. Mwang'eni to public participation itime based on what? En leasing koso ng'ato dwa biro gero. Ing'eni kata kaka nyineno nyo paw ndege leak cha. Waonge gi problem kokel contractor ni dwa gere. Nikech mano en gima dhi konyo. Lakini gik mitime bwo mesa kaeto ka koro biro malo kuto chak wachnwa weche moko ma zigzag magi gik ma ok donjnwa. Kendo ineno ka mago be gik ma ineno kanyo kelo kata mna ng'ur ma koro ineno ka millennial gi Gen Z nyolore mo interfere with the government systems. Koro sirikal kabedo sirikal maneno gik matimore piny masani ok en piny machon ma ng'ato nyalo biro wuondi gi document ni ouso kata list. Okela gine table maler ni akelo contractor ma ina dani from India odwa timo tich machalo kama. Nikech gigo ne to obro fwenyre. Yes. Makoro un ler makama uonge godo to bende seyo jatend piny Kenya. Samoro koro seni koro wacho adier otende kod wach makamano. Wacho ne adieri kata wacho ne miriambo to en gima jopiny ong'eyo. Koro makosa manyo dwa timo no matin nikech ng'ama nyo nie department mar transport ka ogolo chako kelo ng'ama chielo. Koro ng'ama no ogolo ni ng'ane mono winjo be ni kelo on board mondo nyiswa ni ang'o mane gi sign gi dani. Koro chako kelo ng'ama chielo ma okwa makorka manyien manyo chamo mumane. Ng'eno bire gi manyien ma ng'ato ose sign. Mose chako mana tich mano Davis Chirchir ma bende nogole migo mar energy kata teko. Koro neno kaka nyoro nyo PS mar transport. Kor ka luongo jotije mag Kenya Airports Authority mondo kor ko chak megi clarification. Clarification mane miyo ng'ato kosetim paperwork. Gik moko titimo ge yo maler mamiyo tich bedo mayot. To gini dhi affect kata mana yani kata wan wajok matimo biashara